Migori kotendo koda riwruoge maok mag piny owacho omedo nywando pach rowere e ng'wech mar kedo kod mako iye momondo e kind rowere. Bende gigeto jiwo puonj ne rowere e skunde e yore mag geng'o mako iye momondo. Jafwambo marwa Jojuma nigi lerno. Kaunti ma Migori achiel kuom kauntis e piny Kenya ma pod kwan rawere mathoth pod mako iye momondo. E okang' mar duoko piny mako iye momondo, kaunti ma Migori ne obiro kod yore mathoth mag spedo ka gitiyo godo e kind higa mar 2018 nyaka 2023. Collect data from mainly from our schools on cases of where our girls have been impregnated, and we take them to court. A number have been prosecuted, and we are still pursuing other cases towards the same. We have ward advisory committees that deal with adolescent matters that includes even the parents for these young people. And the teachers are very key because they stay 90% with these young people. Jokanyo mawuok e ruego mag piny owacho kaachiel kod mago ikmok mago mag piny owacho ka otelnegi kod jakom margi Jacob Onyiego, ben director e migao mar somo e kaunti ma Migori, ne obedo kod romo mar rango yorgi mar wuoth e kedo kod mako iye momondo e kind higni 5 mokalo. Even from the reports, the cases of pregnancies have gone down because of the many players and many partners who are working with us in this program. Bringing now the issue of mental health on board because we had left it out, and more inclusion of the adolescents living with disability that had been left out in the current action plan. Moko kuom gigo mane gigeto chopo e kinde mar higni 5 en duoko piny mako iye momondo e kind rawere. Lipot nowuok kuom migao mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwa rawere mako iye momondo koro osedok piny nyaka 19%. In terms of adolescent pregnancies, we are at 19%, which is still higher from the national level. The national level is at 16%. For example, in this county, we have a program supported by World Bank known as SECIP, Kenya Education Secondary Improvement Program. And in this area, World Bank, through the Ministry of Education, is building sanitation facilities in 98 of our primary schools. Apisa mochune ngima rawere e migao mar thieth e kaunti ma Migori Njoki wach ni gisebedo ka gikawo pach rawere e chenro moro amora ma gibiro godo mar kedo kod mako iye momondo e kind rawere. What has worked is the multi-sectoral engagement, whereby we have all the sectors coming together, as we realize it's not a health issue alone, and also having the young people with us always, because they're the ones that know their issues better, so they always advise us what they feel can work better. Kata bed ni jokanyo ge ruogo mag piny owacho kod mago ego mok mago mag piny owacho lero ne gisegoyo kenge mabeyo, giwacho ni dwaro pod nitiere mar jiwo kenge mar kedo kod mako iye momondo e kaunti ma Migori. Yeah, contraceptives we are improving. The uptake is getting much better. For the 10 to 14, at the moment is not rising because we are advocating more on abstinence because we are giving the age-appropriate education. We have a policy guideline developed by the Ministry of Education that is specific to youths and especially our girls who may have gotten pregnant, and they are given an opportunity to go back to school through the re-entry policy, and this has worked very well. E seche mag jiwo chenro mag duoko piny mako iye momondo, bende gikono rawere ni obed kod ritruok makare mondo gigeng' gamo kutego mag ayaki kod lwenjego mag kit chwech ma pod gin midhiero ma juko rawere. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Governor